men somo wanyalo wacho ni en gima ber ahinya, but atemo wacho ni king'iyo kata mana distribution mar pesa no kuonde modhi dhiye, percentage maduong' ok dhi ne gik moko machalo mar bero infrastructure mar somo. Percentage maduong' mar pesa moket ne Ministry of Education dhi e recurrent expenditure makanye kama wane gi chandruok. Thothne biro dhi e weche mag chulo mshahara mag jotich manie migawo mar education, kaeto matin modong' emitiyo godo e nyayo kata bero lwasi mar somo ka. To ka waneno kata nyoro kanyo wang'iyo report manyo ichwalo e weche mag somo midendo ni CBE, nyo ywak nitie ni infrastructure ok ber, the quality kata implementation nigi challenge. To mano bedo nikech pesa moseket tenge mondo mano timre ok oromo. Koro kata kade bed ni ji nyalo mor ni migawo mar education oyudo pesa mang'eny, kwa kolo iye matindo tindo to wafwenyo ni pesa no percentage maduong' ok bi dhi ne bero somo, obro dhi ne gik ma are recurrent in nature. Kwa ng'iyo security and administration, ang'eyo ni eniga mar yiero kendo nitiere dwaro mondo mi oket pesa moromo ne arita kwe e kinde mag weche mag yiero bro timore, mamano en gima ber. To chandruok ma pod wan godo en ni seche mang'eny wayudo ka ipedho budget kendo pesa iketo maber ne migawo bed migepe go mopogore opogore. To kochopo gimidendo gi dhongere ni implementation, tiyudo ka gik moko mang'eny manyocho ketie budget odugo gol oko. Ka ang'e timo gimiluongo ni supplementary budget, to pes mang'eny gik manoketi manomor godo japiny ogole i budget kendo implementation beda challenge. Koro aparo ni sani ka wang'iyo pinywa mar Kenya, insecurity osebedo gima duong' ahinya manyaka wakete maino marwa. Maka pesa obedo allocated for security services, to nyaka ti kode maber mondo japiny obed safe. Nikech kata ka in ja ohala, mondo iwuogi dhi e ohandi idhi iloki makae sirikal ang' yudo ushuru ka ang' iwuok kanyo idhi e duka inyiewo sukari kaeto VAT ochaji, nyaka ibed ni nyalo wuok kibed maber mondo arita kwe obedi. Ka chiwo ranyisi wik mokalo, ja ohala manowuok awuoka madhi ohala e chirowa mar Kibuye, igo odiochieng'. Koro arita kwe ok ber. Wageno ni pesa mosechiw ne migawo mar arita kwe no ibro ti godo mondo ber arita kwe. Kenya is not secure and it is a worrying trend. Erokamano ahinya, kanyo ilero e yo makare. To bende mano bende adwaro mar mondo mi walos kaluwore koda migepe mopogore opogore, kaluwore koda budget mohiwni ma bende noyudo pok mano malach mago mag keto. Bende obiro bedo kwa pimo gi budget ma bende biro bedo ka rumo.